Nitiere gi pek e chunya kata gi pek e kind anyuola mamoko kata gosiepe mana an godo. E piny Kenya ka ne an gosiepe mang'eny, anyuonda be en anyuola maduong'. To nitiere anyuola manorwaka, to nitiere moko ma pod nigi to e chunygi. Nitiere be joma noseng'eyo ni kara norumo ma nosego nyaka nduru e dier oda. Kane osiepega nowinjo nong'adna buch tho to kare wach nochopo negi mopogore ni an ana ng'ama nosede mosetho e piny mar Malaysia. Koro kane achopo to nayudo wach mobuoga ka nyithinda gona mbaka kaachiel gi jaoda ni dhano nobiro e oda ka go nduru ni an ng'ama nosetho. Koro osiepe bende mane an godo ne romo gi nyithinda to ne nyiso nyithinda ni wuon gi wuondogi ni pod angima to kare an ng'ama nosetho. Koro kachopo tayudo mbekni mopogore tawacho ni ooyo. Gi e chunya an nalamo Nyasaye gi e jela ni mondo mi omiya thuolo aduog ir nyithinda. Ma Nyasaye osetimona ng'uono maduogo ir nyithinda. Koro nyo ok adwa weche mang'eny. Awera gi osiepe mane an godo achako wuoth manyien gi familia mara. To ne kata anyuola ma pod nyalo bedo gi paro moro mok kare. Nitie joma nyalo paro ni Faith ni samoro ne en miyono mane timo gino mane ong'eyo. To nitiere jomoko bende mong'eyo ni Faith ni ne en aena Faith mane oti godo. Ok kata ne anyuola kende. Ma gima notimore ne osiepe, jo kanisa, ji mopogore. Dhano nyalo kawi e yo mopogore. To anto gima ang'eyo ni Nyasaye mane ong'eyo ni ok ang'eyo gima atimo, en e Nyasaye mane ogona lweny mondo mi aduog e piny Kenya abed ka ranyisi mondo awuo gi ji, anyis dhano gima timore. Koro mano e korka kora koda ganyuola kod osiepe. Nitiere mok orwaka ahinya, to nitiere morwaka to an gima nie chunya ni an gi familia mara kendo awinjo ka amor nikech gima duong' ne en mondo mi adonj ir familia mara. Amor ma kata samoro onge gima acham gi nyithindo, tamodho pi gi nyithinda, tamodho ka chunya mor.